manure money. Komiti mar od bura marango chenro mag dongruok ne jopiny Public Investments Committee odayo dho jatend wath ma Mombasa wi weche mag omenda e hiko muom mar 2019 nyaka 2020 kaachiel kod 2020 nyaka 2021. Maendi en kaluwore gi ripot mar Auditor General mayango ni nitiere kuonde ma KPA ok ochiwo ler e wi kaka gitayo chenro mar choko kod tiyo gi omenda bende. Achiel kuom weche mochwal en dwaro yango kaka ne KPA oweyo omenda maromo siling milion 242 e yor chiwo fuongruok kata waiver ne jo-ohala mane okelo mwandu kokalo e wadhno endo. Gidwa ng'eyo chenro ma KPA tiyo godo e ng'uono ne jo-ohala ma mwandugi osebudho e wadhno kendo weyo thuolo mar kawo mwandugigo maonge chudo. Also to go and seek custom warehouse waiver, which is also another government entity. The process might take as long as even 2 months. Saa zingine hiyo policy inaweza kukandamiza wengine. Auditor General ameuliza na hilo swali tunauliza kama bunge ni policy gani ama njia gani KPA inafuata kupatia mtu nini? Kupatia mtu waiver. Unaangalia sura yake ama unaangalia size yake kama ni kubwa ama ofisi yake ni nini unaangalia ndio upeane waiver. Kwa sababu hapo ni kitengo ambacho pesa nyingi sana za taifa letu la Kenya inaweza kupotea.